Erokamano ahinya nyamera. Ng'ato nowacho ni charity begins at home. Ok inyal, en ratiro mar ng'ato ang'ata mar at personal level mar chiwo ne jogo mahinyore. And adwa mana wacho ne owadwa wetega ariyo ma jotuok wetega ni Raymond Omolo en wuod Luo, en wuod Karachuonyo, en wuod Kibiri. En wuod Kenya. En gi ratiro kaka ng'ama dhano, kaka ng'ama nigi anyuonde, nikech ng'ato ka ng'ato ikwano mokwongo e anyuonde. Ok inyal bet, sani ji odak e skunde. To kech chamo jowa e skul. Ok inyal tang'o Raymond Omolo ni e dalagi ka, ni ji tho, to ji hinyore gi kech, nikech en PS ma Kenya, ni kik odhi e deche chame mopuro. Ni mondo mi okaw otel ochiw godo konyo dang bed seyo malich. Ere kaka inyalo rito Kenya ka jodala huye ma hinyore to ok inyal kata mana konyo. So mano en ratiro mare, kendo wan wa encourage kaka wuodwa ni kik odog chien ka jowa yathogore kuom gima lich machalo mar pi kama to med konyo jowa. But I also concur with them ka chiwo paro ni gini wants a permanent solution. Wach mar pi kod oula ok en gima ochakore sani. En gima nochakore ndalo kapok wayudo kata oula. And wang'eyo ni migawo mar pi is a joint. Disaster is a joint management. Gima temo penjo Mheshimiwa Nyakwar Mgajwang' wayudo ng'ikruok kanyo kinidi kinyalo mana winja wayudo ng'ikruok mano kaluwore kod duol kanyo samoro chal ka gima mbui mari kelo ni achiedh nade ma koni kod kocha koso inyalo winjo mar mondo milosi akini ka mbui mari osebedo maber kata awinji dini iwinja dhi nyime sani koro dhi in maber wawinji. Erokamano ahinya. Gima atemo wacho en ni ratiro mar jo Kenya ma floods daro, it requires a permanent solution. Gima temo penjo owadwa ma Mheshimiwa ma County Assembly ma Kisumu ni to supplementary budget margi bene gin informed ni nitie disasters mabiro. To ka nitie nikech nitie migawo mochung' ne ng'ado rieko ne yore mag lwasi e Kenya mangima. Sama noseng'ad rieko chien kacha ne migepe te, all government agencies and sister governments